idwa ni jodhi kanye mano penjo kapok idwoko mano swali nikech wan gi dakika matin kabisa en ni king'iyo report mar winjruok manobedo e kind UDA gi ODM kawach kamano winjruok miwacho ni mawiye ma ok ogirimiti mar tiyo kanyakla ne gindiko achiel kuom gi gin kaka inyalo ter mwandu machiegni gi jopiny miluongo ni devolution ma in pod rachni momi wacho ni ji kik bidonji e winjruok bati yes kidwoko penjo be mo we adwoko Ojuka Omondi ing'eyo Ojuka chalo ng'ama odak Amerika ok odak Kenya ka awuotho ka gumbo nyoro nan gi Ojuka ni agumbo mok kanyal kata chuo penyo ndinga raba mok kanyal ato ka dhi hospital shi onge ok ti to mae ng'ama wacho wach health care mano sirkal mo support wach mar som nyithindo moloseno kawuono kata nyithindo leo dhoudi funding model ok ti then ma sirkal mane mo wacho wachne ni we wach ni bati ok pinga watiek yes be ok aping ni pingo mitna but apingo gima rach abang'e ni sirkal no ber to sirkal ok nyal bedo maber korach akeni biwinjo kanyo sirkal ok nyal bedo maber korach okay yes idwa ni jodhi kanye but isomo yamo mana kaka Matunga Dr. Matunga wacho yiero ken kawuono yiero pod en higni 3 mabiro higni 2 nyaka ibedi go tarubin ng'ama ineno kabiro mi solution to your problems gi shida ma wakale kako ganda mane ng'ama anabiro bedo bute to kopo no yudore sirkand ni ko bedo sirkal ni well and good okay isetieko wach yakwara mogi yiena mondo kapok atieko twak Dr. Mark Matunga